Piny owacho koro wacho ni onge omenda molal e lai ma chudo e eCitizen, kendo lero ni bad migepe mani kod ting' oketo kenge makare mar geng'o tiyo marach kata mibadhi manyalo bedo ahinya to bang' higa mag 2023. Kaka Cynthia Onyango lero, piny owacho bendo mako chung' ni laino mar lony manyasani en mar piny owacho ma ok ni en mar ng'ato machielo. Ndalo ariyo bang' janon buge sirikal moyo e lela chal mar ni nyalo bedo ni lai mar chudo mar eCitizen uting'o mibadhi mar omenda maromo bilion 11. Odiochieng' ma kawuono ne en mar sirikal duoko penjo achiel bang' moro e nyim kamiti mar od bura mochung' ne rango kaka itiyo kod omenda mar japiny. Jagoro mongirore e migawo mar omenda Laktar Chris Kipto, nyawadgi mochung' ne rango wuodhe mag pinje maoko Belio Kipsang, kod jagoro mongirore mar bad migawo mar tudruok John Tanui oketi orindi maliet mar chiwo ler ka giduto ne gikwedo lipot mar apis janon buge sirikal Nancy Gathungu manopedho mibadhi e lai mar eCitizen. From 2023 up to onwards, there is no money that has been lost, to my knowledge. But we are subject to audit. I wish also we had the chance to discuss this audit report with the auditor. Kipto bende omedo ni sirikal oseketo kenge mowinjore kuom higni 3 mokalo moting'o keto kokgi kod kambi mar Webmasters kaka okang' mar geng'o lal kata kuo moro amora e laino. Almost 10 years there was no contractual obligation on the vendor. So we have tried to regularize things and make sure that we comply with the law. Sirikal bende oyango ni gin e weg laino mongirore bang' chwalo bok duto madwarore mag mbui e higa mar 2023. The eCitizen platform is owned by the government of Kenya as guided by the handover agreement signed between the vendor and the 3 principal secretaries. The Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Oyangore ni miyo manyocho bilo chielo gi magina monege gweng' ma Kanyonyo e kaunti ma Kitui en miyo manene kod ode kendo ne wuondo chore ne odhi manyo tich Kitengela. Familia mare manyaka sani kuyo mako pod ni kod penje wi gima nyocho timore mocho miyo bilano ma wachore ne en jahera miyo no chielo monego Judy Mutisia kod osiep ne Jane Ndanu. Judy Mutisia owe wuon pargi kod nyithindo 2. Buok, kuyo kod achiedh nade okwako dala Joy Mutisia, miyo manyocha onegi kod obila ma ichich ni en jaherane e gweng' ma Kanyonyo, kaunti ma Kitui. Koro yangore ni Joy osebedo e keny gi jaode manyinge James Mutisia, kendo gin kod nyithindo 2 ma achiel en jaklas 11 kata form 3, kama chielo to en jagrade mar 6. Wede ne onyiso Ramogi TV ni Joy nyocho nyiso familia mare ni odhi manyo tich Kitengela, to kata kamano, chalo ni mano